Riwruok ma ok mar piny owacho mong'ere kaka Child Fund mosebedo ka chiwo puonj ne jonyuol e kar chung'o bura ma Ndhiwa kaka irito nyithindo e yo makare, koro chano mar tieko chenro mag e alworano bang' kelo lokruok ne familia mathoth. Chenrono manochakore higa 2019 osebedo ka geto neno ni nyithindo chakre ma pod nie ich nyaka nyuolgi oyudo arita makare kuom jonyuol mar geng'o midhiero manyalo jukogi ka gidongo. Ali Abich nigi ler mathoth. Kuom higni 6 riwruok moko mar piny owacho ma ong'ere kaka Child Fund ma bende ochung' ne rango ngima nyithindo matindo osebedo ka chiwo puonj makende ne jonyuol e gwenge mopogore ka chud bura ma Ndhiwa e kaunti ma Homa Bay kaka ginyalo rito nyithindgi kapod gin e ich nyaka nyuolgi ma gichopo higni mowinjore ka gidongo e yo makare. Chenrono osebedo ka nyuando jonyuol machuo kod joma mine maduto ni koro ting' mar rito nyithindgi, kendo en gino mosekelo lokruok e familia mathoth, e arita mag nyithindo matindo kod puonj mamoko madak e udi. Bura ka wasebedo kwa puonjore gik mang'eny, wasepuonjore stress, kaka inyalo avoid stress mang'eny e ot, inyalo weri gi gik mang'eny kaka loan mamiyi pek e ot, mamiyi bedo gi stress mang'eny nikech ka iwuotho to in gi stress mang'eny tinyalo po kata ka kari ogweyi e wang'ayo. Kasto wayudo ni wan gi gimoro ni ideal environment. Ere kaka wanyalo keto environment obed maber. Nyathi be onego bed ni ichako puonjo wach ka en e ich kochakore. Wich mar nyathi bedo maler chakre 0 to 3 years. Idwa ni puonjo nyathi mondo nyathi obed makare mondo mi obed gi ngima maber. Moko kuom mene mar riwruogno osebedo ka nyuando chenrono wacho ni higni 6 nyaka ne Child Fund chak miyogi puonj e weche mag rito nyithindo kaka owinjore. Wacho ni gin kod lokruok maduong' e mieregi kendo nyithindgi dongo makare ka giyudo arita mowinjore e mieregi. Nyaka napuonjra e topic mar stress, aonge kode kendo ang'e kaka nyalo gweye oko. Mar ariyo, chon nanyalo go koko kata ka dhodho nyathino kanyal communicate kode maber, lakini nyaka sani nitie kaka nyalo wuoyo kode, ka dhodhe anyalo ng'iyo wang'e. Osekonya sana kendo ayudo puonj makare e wi wachno. Ka koro riwruogno chano mar tieko chenro magi e gwenge mopogore Ndhiwa e thuolo ma dweche 4 mabiro, Nyamrerwa ma bende nigi diero mar chopo ir jonyuol wacho ni jonyuol oseyudo lokruok maduong' kendo thoth mine ni kod ng'eyo matut kaka irito nyithindo e yo mowinjore. Kane program ni chakre, mine gi ne ok ong'eyo gik mang'eny. Sani wayudo ka wan gi pogruok malach kendo e gweng'wa kae te nitiere pogruok. Mine gi ong'eyo kaka ginyalo kedo gi stress, achiedh nade machandogi, ging'eyo. Kendo mar ariyo ging'eyo kaka ginyalo loso tijegi, ging'eyo kaka ginyalo wuoyo gi joutegi. Mar adek, iyudo ka kata kuond magidake, kata ka ng'ato ok nyal yudo sing'enge, to ging'eyo ni ginyalo chiedo kata mana gi maua, ging'eyo ni owinjo bed ni gichiko pi tangi, gin nyaka gi table banking, gikano pes gi sani koro kaka gik Desemba kama, ging'eyo ni gidhi pogore. Koro iyudo ka ngima gi oa e okang' ma piny mane nitie cha, kendo sani koro gichopo e okang' mamalo. Ali Abich.